Jwang'. Wan gi wendo machielo studio ma Kisumu. Wan kanyo kod Linda Ogweno. Linda oyawore, timo mos weche mag tudruok ne ochachowa kanyo kane wachako. Kata kamano arwaki ni machiegni e chenro mar Mbaka Oromo. Mitielo mari mokwongo ka wantiere kar ka, waloso e weche mag ting'o lwedo, ting'o bat e kinde ma oganda laro kombe ma opogore opogore. Gi lony mari bende kaka jasiasa mosechung', inyalo konowa ni en yor kata pek mane ma ponono nitiere kodok korka ting'o bat e wechegi mag siasa. Linda. Erokamano Cleophas, erokamano kuom rwaka e studio kawuono. Akwongo akaw thuolo mondo amos joneno ma kawuono neno, to ago erokamano kuom rwaka mondo watwag e wachni. Ka ng'ano manochung' e siasa manokadho higa mar 2022, wach mar ting'o batni, akia ka Koyo kata Meshak nyalo nyisa ni wachni nochako gi kanye, nikech an kaka ng'ama nochung' daher ng'e ni wachni nochako kanye, nikech naneno ka wachni nodwa goya boksi matin. Gimomiyo awacho kamano, iyudo ni in kaka jachung' iwuok idhi wuoyo gi japiny, idhi imanyo ombulu, idhi itimo achiel ariyo moko ma jopiny seche moko okwayi ni mondo itimnegi. To koro kaduogo e party ka, to kendo iyudo ka mbaka kendo dwa pogore gi mbaka moro mane iyudo ir japiny. Koro akia ni mbaka ni noa kanye. Katemo ng'iyo wachni gi wang'a e wach mani ng'ato idwa yiera. Kapo ni an kaka Linda, po nono ni nadwa ting'o bad ng'ato, nyiso ni seche moko ng'ani en ng'at moro seche moko ma weth weth, ma po nono ni kating'o bade to dipo ka ating'e e ongang' mamalo ma koro ji onene. En ng'at moro ma seche moko oyom yom to kating'o bade to koro ji nene, koro bedo mategno, koro yudo opportunity kawacho gi do ngere. But marwa mar siasa ni ok ang'e ni en ga sana sana e party wa kae, ok ang'e ni en ga kwano mane magore e tok dhoot mondo oting' badi. En ang'o ma seche moko ging'iyo, seche moko ok giwach adier. Lakini kadhi e katiba mar Kenya. Kenya en piny miwacho ni en piny mar demokrasia. Tiende ni ji te nigi equal rights kaka iwacho. Koro onego bed ni ing'iyo wachni ni ji te machung', gin jogo te monego bed ni nigi equal rights. To kendo kwang'iyo sheria ma ji tiyo godo seche ma ji yiero, sana sana kwang'iyo IEBC. Ineno ka IEBC iwacho ni onego bed ni wabedo gi yiero mabedo free, obedo fair, kendo obedo justifiable, to obedo free ne ji te. Koro katemo ng'iyo kaka e chike mwaluwo seche mwadhi e yiero maduong' mar IEBC. An kaka Linda, aneno ni ber bende seche kwang'iyo weche chama be, wanyalo bedo ni wang'iyo kendo kwatiyo gi wengego mondo kata e chama kae be, kata kwatimo yiero, obed ni watimo yiero mar ng'ano madhi ting'o bendera mar party ma koro dhi chung' ne party e kom no, onego bed ni yiero ni, jo kisungu wacho ni party preliminary, yiero ni be bedo free, fair and justifiable. Mondo koro kaka party wabedo ni wa reflect gino mwatimo piny kae, ochalo be gi gino ma piny osekadho kaka sheria monego bed ni tayo yiero mar Kenya mzima. Koro wan be gino mwatimo e odwa mar party kae ochalo kendo chal gi gino mitimo e the entire country e piny mar Kenya. Cleophas. Linda, ang'e ni Meshack Odere dhi yudo thuolo mar duoki ni nochako kinde machal nade mondo mi ng'e kaka 2022 nodhi kane ichung'. E kinde ma ineno ka gigi duto timore, in kaka nyadendi kendo joma tindo kuonde ma gintiere konde mopogore opogore ma pacho kae, gintie gi thuolo mane mar chung' mondo gikadh ane obadho mano mar ting'o bat. Kapo ni in gi policies mabecho to ok oting' badi, iwacho ni ero ok in popular kaka osewach kar ka Dagoretti ka an ka Oyo Koyo kaachiel koda ka Meshak, ikawo Meshak tiwewa wan ji ariyo. Lit mabiro kaluwore gi rem kawo jal matin man gi paro maliw tikawo jal machielo nikech chama oneno ka gima mbi mare ni malo. Inyalo lose e yo machal nade e kind joma tindo? Wachni dang' awachni, wachni chando joma tindo sana. Kata an wachni osechanda, kendo dahere winjo ni en ang'o ma party dwa timo mondo olos wachni. Iyudo ni seche moko e party ka kidwa chung', kidwa wuoyo tinyisi ni bed piny, pod itin. Pod higni pod biro. Seche moko jomoko penji kuma iaye, kwaru en ng'a. Ng'eyo kuma aye to ok rach ahinya. Ni king'eye ni mondo koro ogini na obed gino ma koro mona yudo mbi madwaro ni tapani ok ber ahinya. Sani be kwang'iyo kwang'iyo Kenya kaka nitie, iyudo ni jogo matindo gin jogo mang'eny. Omiyo party onego bed ni ng'iyo ni jogo matindo weche gi dhi nang'o. Gidhi nang'o e party ka gidhi nang'o to e oko kanyo be gidhi nang'o. Iyudo ka e party kae mondo ng'ama rawere kata ng'ama tin ochung' mochopi mamiye otiko ok en lweny mayot. Nikech jogo matindo mokwongo gionge pesa to pesa dwarre e siasa. Ok gionge pesa mang'eny kaka jomoko ma manyalo bedo ni hikgi bedo ng'eny kasto osebedo e siasa higni mang'eny. Koro mokwongo wach mar pesa no gogi piny. Seche moko bineno ni ka in ng'ama tin to pok ing'e ngima en ang'o. Inyisi ni bed piny mondo wanyisi wan waseneno mang'eny e pinyni. But iyudo ineno ni jogo matindo be gin gi gigo mahinyogi sani ma onego bed ni giwacho wechegi monego bed ni seche ma igoyo mbaka kata ing'ado bura gin be gin e mesa ming'ade burano. Adwa donjo kata e maandamano manyocha otimre ni mar finance bill manyocha oduok chien. King'iyo ne gidwaro kadho seria moro mane gidhi medo osuru e pampers. To king'iyo pampers itiyo godo gi nyiri matindo ng'enygi. Mon ma hikgi osudo gi mbele moko seche moko osetieko nyuol kata seche moko osewere gi wechego. Koro iyudo ka wachni ok thaggi ahinya kaka othago weche matindo. Othago mine matindo mos kuom mano. Koro nyiso ni seche ming'ado bura kaka magi madhi mako ngima mar mon sana sana mon matindo onego bed ni gin e mesano mondo giwacho ni aa usuru midhi medo ni odhi hinyowa kama kama. Kidhi e sirikal e wach mar thieth iyudo ni Linda Mama cha nyocha ochung'. Linda Mama no hinyo mon matindo kabisa mohingo kaka ohinyo mon madongo. Koro onego bed ni jogo matindo gi rowere nitie kanyo ming'ade bura. Koro kaduogo e penjo mipenja, iyudo ka pek nie chama ka nikech kidwa temo ting'o wiyi malo tiduogo igogi gi nyundo moro matin inyisi ni a dog chien matin. Sachi pok ochopo. Chama ni isebedo higni adi? Itemo ng'i higa baba en ng'a? To dalau en kanye? Magi gik ma itemo ng'i mondo koro gigi chungi, gigi duoki chien. Koro ibedo ni ok iyud thuolo mondo ibed jatelo. To seche moko gweth mar telo Nyasaye ema miyo ji. Koro okaw gwethno okete wi. Koro iyudo ka gini duoko ji piny. Cleophas. Erokamano ahinya Linda. Mesha kod Eric kaw thuolo mondo mi iduok kata winj ane pacha.